Government wamepeana mbegu, Best tena wamepeana mbegu, na washirika dau wengine wengi wamepeana mbegu na vifaa vingine ili watu waweze kutoka katika hali ile ambayo walikuwa nayo wakati wa nyuma. Rio mar somo koro chuno jopuonjre mawuok e chula ma Kokwa e kaunti ma Baringo mondo mi oket ngimagi kamarach ka ging'ado bath nam ma bende opong' kod nyang' ka gidhi manyo rieko loka machielo bang' olalo mane gitiyogo mukore. Jonyuol makono ywak ni ok ginyal dhi nyime kod chenrogi mapile kaluwore ni nyaka gikow nyithindogo kadhi e sikul kendo giomogi e kinde ma gidok e mier. Ne jopuonjre mag skund primar ma Kokwa alwora mar nam ma Baringo gin mana gi yiero ariyo kende: keto ngimagi andaki e lak nyang' kod rao mopong'o aora ma ging'ado mondo gidhi gimany rieko manyalo konyogi e kinde mabiro, kata giywa ng'ich kendo gibed e dhoot. Kwa hapa tunaogopa mamba. Najua mamba saa ingine inasama. Sasa watoto wanaenda, najua mamba naye anatulisha tu kwa maji. Kata obedo ni ikgi ni piny, Rio mar somo chuno jopuonjrego mondo ng'ad aorano okinyi kod odhiambo. Okinyi kokinyi gichokore kendo giritore kapok ging'ado aorano mane pi oywero lalo mare. Kamane ok oluoko wang'gi dala bende luoko wang'gi e aorano ka ok gidewo masira manyalo jukogi. E seche mag odhiambo e dho aorano inyalo paro ni obag chokruok mar jogweng'. Jonyuol chokore mondo gikony nyithindgi ng'ado aora ma lee ma jocham ji opong'o. Yie mane gitiyogo e kinde mokalo bende koro nyaka sani okethore, gino machuno jonyuol mondo kaw ting' e jiwo nyithindgi ne dwar mar manyo rieko. Jonyuol kata kamano ywak ni kethruok mar olalono oseduoko gi chien kaluwore ni chunogi mondo giwe tijegi ka ging'iyo nyithindgi mang'ado aora ka gidhi skul. Tunahangaika kama wakina mama. Sisi hatuendi makibarua juu ya hii watoto asubuhi tunaanzia kuweka mamgongo, mchana saa 6 tunakuja kungoja hii PP1, PP2, PP3. Hakuna namna tuweze wakuje pande kwa sababu ni wadogo. Naomba tu serikali atusaidie, atujengee si daraja yetu, na tunaomba tena atusaidie, atutengenezee hiyo boat ndio watoto wetu waweze kuenda shule, ndio sisi tuende tutafute chakula. Ni changamoto kwamba tuko na hiyo, tulikuwa na bridge lakini imesamaji kwa sababu ya climate change na ongezaji ya maji. Kaluwore kod lokruok chal kor lwasi ma bende osemiyo pi mar nam ma Baringo medore, jonyuol medo bedo kod luoro ni poni okolos olalono mapiyo to nyithindo 3,000 e sikundi 18